Wadhi kaunti Manandi, jorita aluora kaunti Manandi yago kethruok ma otimore aora ma Kosolywo, maen achiel kuom aora maora Yala wuokie mayudore kadak ma Kosolywo e boma Manandi. Kaluwore gi jogo marito aluora aora no osebed ka ipuko e taka ma wuok e gode Manandi kod jok modak e aluora no, ka bende chenro mapur ma itimo gi oganda but aora no bende osebedo ka kelo kethruok mar aluora e aora no. Jorita aluora go no kawo thuolo mapidho yiende kendo golo oko taka ma ipuko e aora no kaka yo makedo kod kethruok mare. Hii sehemu licha ya kukua tuko na kama ulivyosema si slum kidogo, nitakosea nitasema ni suburban. Hawa ni suburban dwellers, lakini wana appreciate kuwa tunaishi kwa hii riverine ecosystem ambaye ndio ina provide maji kwenda Lake Victoria. Hivyo tunahisi ni kwamba lazima tuhifadhi, sababu tusipohifadhi hii maji hapa na ndio source, basi hata kule Lake Victoria itakuwa affected. Tunapofika hapa mahali tuko saa hii, mnapoangalia karibu na sisi sana, almost 50 meters away from us, from the source of this, from the river, we have a dump site for the town, for the town. I'm requesting the county government of Nandi, led by our able minister, wa lands and climate change, ya kwamba kama ingewezekana, from what we have seen today, we make sure that this place, this dumping site is relocated for the purpose of saving this source of water, which is a source of Yala River.